Kawuok Migori wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama jo rech mosebedo ka uso e chiro machon e dho wath mapaya e boma ma Homa Bay koro dare chiro no kotergi chiro manyien manyasani. Ten boma ma Homa Bay osingo ne jo ohala go ni giduto gibiro yudo thuolo e chiro no manyien. Ali Abich nigi mathoth. Chiro mar rech manyasani ne sirikal mamalo gero gi omenda mar $345 e dho wath ma Kogenga e boma ma Homa Bay. Kendo ne oyawe ayanga gi jatend piny William Ruto e kinde manobiro e nyasi mar Madaraka Day ma higani gi dwaro mar miyo mine ma johan rech obed e lwasi makare kinde ma gitimo ohandgi. Tok yawo ayanga chiro no, sirikand kaunti ma Homa Bay koro ne odaro johan rech, johand omena kaachiel kod johala mamoko manosebedo ka uso e chiro machon mondo koro gita chenro gi e chiro manyien no. Kama ne jamuspal ma Homa Bay Sigara Gomba manotelo e chenro madaro johala go ne okoni kata dok ne johala go kwand gi thoth to giseketo kenge mowinjore mar neno ni johala te yudo kuonde mag uso. Timore maber ni chenro duto ringo e ong'ala mamalo ma sama koro wagikeni jowa duto traders manyocha ni e Paya Market mane timo ohala mar rech gomena gi yore mopogore opogore e chenro machalo kamago ne wakelo gi ka. To wakelo gi kane wase miyo gi nonro kako winjo gi tigi facilities duto man ka to kendo gi ber mar kocha duogo koni. Ng'eny gi ne oyie mane wabiro kwa wingi. Ka wane gi rech mopogore opogore emomiyo ineno ka waketo gi e kidienje ka kidienje. Koro nitie section ma e fish landing site to donje BMU to koro donje trading zone. Chiro no tingo kuonde mopogore ma johala kete mwandu gi, kuonde mag wang'o rech, kuonde mag luoko rech e kinde mamoko ka johala go wacho ni sirikal koro onego ketnegi yo machiegni ma ginyalo donjo go e chiro no e yo mayot. Uso to ok dang' wach ni rach ahinya, uso ber. Aneno ka welo nitiere, customers bende biro, dho ni obor matin but welo to biro. Wadwa ni oyo paw yo moro side ma koni mondo koro kata ka jotelo luwo koni jo geche luwo koni. Wach machielo, wan gi sto mar omena to tin gochong'a, koro wakwayo ni mondo omed gero nwa sto maduong' ma wanyalo kete gigewa kata ka waonge to waonge gi chandruok. Mine ma johala go wacho ni kuom ndalo mathoth gisebedo ka giuso e alwora marach kendo koro chiro manyien oresogi ka gikoni matindo moko modong' manyalo bero ngimagi mondo losnegi e chiro no mondo chenro magi odhi kaka owinjore. Wadonjo ka maber, wauso maber mak dang' ariambi, wauso maber ji ng'eny, wauso to wang'en wabiro endelea maber. Mana ni kigo ligala manyien to gik moko ok nyal romo te. Koro nwakwayo mama, ane partner mar weng'o kacha, wane chieng' to watiyo gi mach. Koro miwa umbrella moro manyalo geng'onwa chieng' kama wantiere chande. To gi kama wanyakete gigewa, maka wasetiyogo to wakane. Kuom higni mathoth johan rech ma kwan gengo 500 osebedo ka uso e lwasi mach mokalo e boma mani ma Homa Bay. Sani koro gin gi mor bang' donjo e chiro manyien endi ka gidwa ni mondo sirikal otiek midhiero moko ma giwacho ni nyalo monogi dhi nyime kod chenro mag uso e chiro ne. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wuoth mar M-Pesa sokoni medo mako mach kaka wuono gi limo bombe ma Busia, Ugunja